Hera no duogo tuya, hera no chako sanda, nyathi
give us the Calvin. Taking the no you do onge pesa. Taking the no you do onge nyalo. Waga imanyo tich, abende na manyo tich. Era no duogo hinga, tunawacha koda. Era no duogo hingoa, ochuno wacha koda. Manu si Felix Wunyaya. Waonge pesa, HP. waonge chiemo, waonge nanga, wachandore. Samora nudo nyuka, wamadho kendwa jinyerowa. Samora ruwa nyuka, wamadho gilera na jinyerowa. Aledia manyo dielo, wachamo giwendo jinyerowa. Angwedo dielo, wachamo giwendo jirani nyerowa. Samora ruda pot, wachamo giwendo jirani nyerowa. Wamanyo tich bende onge, nyathi ugenya. Bebine hoyaga, nyathini wuoyo gi muolo. Imbeni omoro ya, kitibe moro ya. Wecheni olombo ya, dendi be moraga. Nyathi maber adua, nyathi mondisore. Baby tondiso tai, ondiso woche. Jaber kanyako, agai ber kanyako. Nyiri duto gombo, tuo duto gombo, oberana. Waga Yusuf Justus Omondi. What suna hand Germany. Salimia Francis Obiero. MP2B Suna West. Mosna Mama Caroline Atieno. Imatanyono kwaya ni pinjo yemiela. Monda weri yuora nyathi moera. Nyagilina kelo kwaya na pinjo yego. Monda weri yuora nyathi moera. Toto nani aero moingo dhabu. Jogi biro semi moraga takia. Waga ilere kapeluji mowuoke polo. Jogi biro semi moraga takia. Baby yomu kakonyundi mutui oduma. Jogi biro semi moraga takia. Atindi yomu kakrimu watoto eri. Jogi biro semi moraga takia. Baby tangi jopanganga moero uongo. Jogi biro semi moraga takia. Manager od Nancy Okinyanya Ugenya. Mama Lia. What give fans Carla Face. What action. Kapini miti kapija sani mapero chunya. Ini mchezo wa international. Ya pula chile kenda. Kamora lenya musipe kadea. Tumina kopada nati. Amiano elie tu kondo manama. Termedia mongindu manama. Amiano elie mongindu manani sani. Nyachifa tu kondo manama. Nyachifa tu kondo manama. Ochuna makobanja wero waisiro. Lady makobanja sugo waisiro. Jakademi ngama be. Engineer Odoro Londe Ugenya. Jakademi ngama be. Salimia Millicent Ombecho. Ukademi ngama be. Uwagai ngama be. Uwagai ngama be. Uima konyo yude. Konyo kiye. Uima konyo yude. Konyo kiye. Uimo garopi. Ikoni member ja Europe gonyo yudhe. Lady Mercy Nyogenya. Karibu sana Ramogi.
ingeni in kori sebedo Jaramogi nyocha nintie kaendi Ramogi Night ni limo amana matin to donge kendi chaki duogo amor mang'eny aneno kigo thumbe mamit aneno ka ayudo mohera benitie ka aneno ki thumni aketo timiel matek sana en thum mi hero moingo moko donge ang'o mi here moingo moko go ka weruga love song yeah iwero gango Aero siasa. Siasa mang'eny. Sasa ni bekura holo kura duogi love song. Ayo maratari. Adwa ni team introduction mari. Kokale kamera niendi nyiswa ni Lady Mercy ni tongao nyakure. Ngeni nya Ugenya lakini Ugenya gikanye to be ukang'eyo kanu winjoro gi ochieng' od Ugenya urom kaja Ugenya te. Team no introduction. Iluonga ni Lady Mercy Nyarugenya. Sifuyo. Nyinga mong'ere ni iluonga ni mara iluongo non Recho Otieno. Kata Tieno. Mano nya Sifuyo. Mano nya chief. Nyagi loyo kil Kamaloka. Baba ne chief. Kosepod ni chief nyaka sani. No tho but ne chief. Okay. Awinjo daga ni nyi chief sungore sana. Lakini nyaki sungri matin. Donge nikech baba iruoth. Ok ni sungri. No ngeni simba ok nyal bet buta puoya. Mano tadier. Mano chame. Mano nie kodi. Konya kibenda kama simbe wetu nitie. Anyway, koro miwa mana sigandi ginene matintu kaka ni donje thum kaendi. Baba ne chief ne wa expect ni nyalo bedo kata ofisa moro to ini wacho ni anto we abedo jathum ka. Uno ne chief to noka ogi kapod atin. Okay. Koro kapod natin to ositukale no kendo nyadenge to minwa nyadenge nyamin mama wa. Okay. Koro to kama muotho to nositokawa koro dak gosito. Kanya dhika jegni 10. Okay, ka osito kali. Adaka nyanya ka igni 13. Igni 13 okelo nyako miluongo ni Pili. Pili mine puonja miel. Okay. Then dano ko ositi luongo ka baba wuok inyal miel miende maricho kata miel gi gik moko ma. Itwerigo. Koro na wera gi mano. Ajoin kwa biro Nairobi kano ido kwa gocho Deep West. Kwa ku Deep West waromo kahari Kamau. Kanya unarome i Lady Murin. Okay. Then hari nani Judy Kamau ko ni gidhi golo shooting of the team shooting mar Ruto Maroma basement. Okay. Watimo then ulungo kila village kwa di gocho kanyo. Kale di gocho ko Lady no leo. Na gombo wer nikech kositokale oketwa no ketuga ka jogo timo practice to luonga ni oyeyo kinindi bibed ka ine gima jogi timo namondi ni ka ni to kande magogit koro ngeni kana biri ohangla ne gichiko moko ne dhako knyal mulo piano knyal mulo microphone. Yes. Koro kana mulo microphone no chwada pat ba awera go hangla but kana awera go hangla na kono microphone kodu piano motama goyo ni nongise no ken chuo kende magoye kora dwa goye kora goye nyaka sani aneno akija goye nyaka e TikTok kata chande kendi goye mayom kabisa in kaka ng'ama nyadendi mantie e paw thum kaendi gin pek mane mikale sana minyalo wacho ni de an ng'adi chwo to doka kale gigi to akale gigi nikech an ng'ama nyako pek to ntie kech kidhi dwaro tich Unu chudo tek. Udano chuli kando. Chuli gi yore mamoko. Mano juma nyir kale. Mano me pek mantie to. To yudo show yot. Mondo yudo show wach ni koro yudo ng'ama ber ma oyie chuli kaka dwarore. Be yot. Yot to be yot asach. Ngesa ningeni ya. Upcoming artist podonge zero. Okay. Jomoko gi umogi matin. Umogi. Iparo ni ang'o minyalo tim mar konyo jo upcoming mondo at least gin be gichope kamoro. In kaka Lady Mercy. Mondo mi okonywa. Gimiwa ma platform. Okay. Wabe wadir. Then wabe wakasre wa gold me mamet mamoro gi. Yes. Gecho kinyal chulo ngato gi madha nyuka bada. Maento kong'iyo go. To ng'i kuma sukari nitie. Kore nanwa watema. Chima cheli nyalo go achiel modonji itgi. Koro kik chunyi tho. Dak tho. Ber mage ma isera dogo e thum kaendi Lady Mercy.
Thum se miyo yuda ng'o kata inena ng'o kata ichopo kure. Thum omiya idho ndege. Hey, mana thum achiel ni. Yes. Ndege ne teri kanye? Na vacation Mombasa. Oh. Yeah. Need vacation. Yeah. Hey. Baobab Hotel. Yeni Lady Mercy into kin upcoming. Inongeni okini upcoming. Upcoming. Mi the nyaka ndege mi the vacation. Yeni mano kin. Nawero gora ila. Okay. But okno winje. No to kapoko winje. Koro nitie fan mara Gwambu. No anyageli nyaka sungo DM. Raila Molo baba ODM marwa. Koro ODM. Ngado no koni yawa account idoka kito yawa account. Oro na pesa. Mota makwano nambane. Hey. Mitmanade. Dano thumno. Oduogo baga. Okay. Wuongo ko winje odhi kamano aduoga ati ko sawera ge thum. Ajan macha tu ni kazi tu. Okay. 2026 Thika Sudo Lady Mercy. Ipango nwanango 2026 kaindi. Wachomo Christmas ndiye thuma winjo beni warito kwa kum Lady Mercy Nyaugenya. Yeah, ada pako chuo joluogi. Oh, idwa pako wa. Ngene idwa pak gin kesani giloko nge gine mon. Nango gidwa no dendgi. Oh, donge ko. Ineno kanyi Tanzania gi Uganda ti. Ka gidwaro. Mano. Yeah. Yeni wan wapako upile thumbe migolo te pako mana mon. Wan be pako uya. Mano kende. To samipa ko chuo pake nyaka yikolo iye kanyo. Akolo wangi nyaka paki. Mitmara tari. Yeah. Lady Mercy wa mor kodi mangenya nyako mayudo thuolo kawuono mar limo ai studio kendi. Adwa mi thuolo mar komos ne mafans ki kata jogo ko migombo ni adwa ni amus ngane kapok awuok e studio. Nyalo moso brother na. Yes. Enok okil Kamaloka. Kenda chaka moso Duro Dongo. Ana MC mara. Okay. Kudare Orenga Jimmy mano brother na ke Ugenya kocha. Yeah. Okay. Ero kama na enya wan wakoyo ni hawi mabere tiji mar thum angeni okoyot lakini ikasa donge. Ero kama na nyageno ni mbele kaindi kanyaseyo ye kindi bro chaka ili mawakise golo manyin mawarito mar pako chuono. Donge. Asante sana. Kono ngejongo sebedo mondi sore enya wabedo koda Lady Mercy Nyaugenya kachil koda uchingu Ugenya. Jo Ugenya orado studio kawuono gik manyaseyo chano pek meli. Andunga di local instrumental oradi kendo gotieno e Ramogi Night Disco kikidhi mabor. Money. People think there's only one